mwandu mag somo. Riwruoge mopogore opogore mag lakteche kotelni kod KMPDU kaachiel kod mamoko makedo ne ratich oganda ochako chenro mag sundo piny owacho mondo mi oduok weche thieth ne piny owacho mamalo. Gikone chenro mag thieth ok osebedo maber kendo gisechako chenro mar choko sei mag jopiny maromo milion 7.3 ma gibiro tiyogo e loko katiba kendo chuogo duol mandiko Lakteche Health Service Commission. Ne watemo ng'iyo ni enigni 10 nyaka notim yiero gi katiba manyien higa mar 2013 to sani en 2023 to waneno ka thieth dhi marach moloyo kata ka ndalo mane pok otimo gatuzi ni mar dakteche ok ndiki, nurses ok ndiki, hospital kidhi onge yedhe. Ber ka koro bedo gi miluongo ni Health Service Commission mabro ensure ni dakteche ondiki, jothieth te ondiki. Daktache, nurses kod jochieth giduto oseungana kodwa. Wadwa tero signature milion 7.2 mondo bang' mano to walo katiba ni dwe mar 6 watero signatures go. Koro waungana jopiny duto mondo konywa collect signatures gi duto. Wa collect gi karatas digital bende wantie go mitumi simgi mondo gikonywa mondo nwang' signatures gi mondo walok katiba mokwongo. Ka governor ok nyal nwang'o pesa, daktar nyalo nwang'o pesa. Koro wadwan government, national government orang kaka nyalo nango jok manyalo chiedho ji. Ramogi.